Agoni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi ma kawuono mochako miyowa thuolo mondo wawuoye wach Nyasaye. Adwa ni mondo asom muma kapok achako wuoyo. Wach madwa somo wuok e Johana ochiko 37. Yesu nowacho ni ni, Isenene, kendo en ema oloso kodini. Eka ng'atno nogoyo chonge piny e nyim e nyim Yesu kowachone niya, Jaduong', ayie. Bang' mano, Yesu nowachone ni, Asebiro e piny mondo akel bura, mondo joma muofni onen, to joma neno odok muofni. Jo-Farisai moko mane ni kanyo nowinjo gima owacho, mi openje ni, Iparo ni wan bende wan muofni koso? Yesu nodwoke ni, Ka da bed ni un muofni, to da ubedo ma onge gi ketho. To kata koro uwacho ni une, uneno, omiyo kethou osiko. Adwoko ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani. Yesu wuoyo e muofu kod neno. Ng'ama muofu en ng'ama wengene ok nyal neno. To kaka wang'eyo ni dhano nigi wenge ariyo, ma oko to en gi wenge ariyo be ma iye, wenge ma kiroho. Isewinjo ndalo mang'eny kawacho ni gino kang'iye malong'o to aneno ni onego obed kama. Ok ong'iye gi wang'e, en gi wang' ariyo moko ma iye monenogo. To Yesu wuoyo maler kawacho ni jomoko kuomu ka gin muofni to koro onego ginen, to joma nenogi koro onego bed muofni. Matiende ni kara thoth ji mang'eny mawuotho e ndara kata gineno monyalo wuok e ndara koneno ka mitoka biro obadh kocha pod kara en muofu ka ok oyie gi Yesu Kristo ja Nazareth to pok oel wang'e ma iye matiende ni wang' ma iye maneno en igole kanik mana ka ng'ato oyie gi Yesu sano to wang'i ma iye nena nena. Thoth ji lwenje osegoyo mokete lowo kopoyogi apoya kendo ok giseneno ka lwenje biro nikech wang' maneno lweny onge. Adiera iwinjo ka thoth gik matimore ne poye gin joma king'iyo to gik ma gitimo giparo ni gitimo maber onyalo yanyo ng'ato dalagi nyalo kwamo ma kwam mogik mwiso to joma oko ema neno to en monyuol e dalano to ok one nyithinde nyalo ran ma tuo mar ran gore kuomgi obed ran ma kong'o kelo obed ran ma lweny okelo obed ran moro amora gi gunde te gi kukune nyalo go tach e dalani to temi neno nikech imuofu samoro jaduong' mar dala kong'o to nichako madho chon ok wadagi kendo wuoru ema nopuonji kong'o kitin kiori dhi omo pegi matindo mag kor gweng' miole glas to nibilo ka inieyo ibiro samoro be nothung'igo mondo imadhi adiera wach notero osegik kodi e kona idong ineno ka tinde to ichalo ng'ama profesa e kong'o Nyithindi be nochako kawo kong'o e dala. Chiegi be samoro madho kong'o. Adiera ura mapek ma kong'o okelo e dalani ok nyal nenoni ka ok idonjo e remb Yesu moyaw wang'i mogol kanik oko. Apako misinga mar lweny. Muofu mawuoye nomako jo-Israel ma gichwado Yesu, ma gisando Yesu. Ne giyanye gayenje madongo, ne githianone weche ka ok ne ging'eyo, bende ne ok gine Ni mae Mesia mane okor gi Mika, okore gi Isaya, okore gi Ezekiel, okore gi jonabi madongo. Ne ok nenigi ni mae jal mane okor. Chieng'no kane giseliere malo e tok dala Jerusalem, ma piny obedo mudho, ma piny oyiengni, eka giduogo gifwenyo ka wang'gi koro epo. Ondikie Muma ni nitie ruodh jo-Rumi mane jatend lweny miluongo ni Akida. Nowang'o epo mogo chonge piny e tie musalaba moting'o bade kowacho ni ruoth wena. Ka wang' ng'ato epo, onyalo neno gik maricho ma jachien timo e ngimane. Onyalo neno gik ma jachien timo e ode kata e dalane. Onyalo neno adier. Onyalo neno wasigu ma jachien ooro e ngimane mondo otieke. Jachien ing'e ni oja achien osemonjo miere mane ineno to miere gi samoro odok piny nikech sunga. Joma ne bet idewo sunga mar ngima nodonjo e chunygi ka ok ne gine ni samoro joma ne gisungore ni gin nyithind Nyasaye samoro inyalo wito kuon kiseyieng'o oko e pipa to jirandi to nindo kech ok neni joma ne puko kuonde ilago oduogo tinde kwayo mogo wang'gi ne ok ne ni ginyalo duogo chien Apako Yesu ja Nazareth. Iwinja dichuo. Wang'i onego nen. We mor ni dhi maber. Ni wang'i ma ok onenoni. Onego ibed gi wang' ma iye. Ma Johana wuod Zebedi nobedo go e chula mar Fatimo. Wang'no kisebedogo, ibiro neno wasigu mochimo ngimani tir. Jehova biro nyisi fweny kineno gi wengeni ma iye, kata gin wasigu mosepango ni higani ok idhi tieko. Jehova biro kelonigi e wang'i ma iyeno. Apako Yesu ja Nazareth, apako simba ma dhood Juda, jal manyalo neno ng'ato mabor nyalo yawo wang'i mine adiera ni tim mitimo norach kata in ajuoga inego ji yesu mayalo ni nyalo yawo wang'i mine adiera ni gimitimo norach ine adiera ni mier dong' nono gi nyingi e gweng' kata ijajuok sioho wang'i nyalo epo kawuono ka yalo kama ineno ka nyithi ji iko mondo kod chak e thundgi ywak matek oh, wang'i nyalo epo mine adiera ni gimitimo norach biro duogo e kothi te samoro onge manoting' nyathi ka chunje maninego ywakni matek e gehena mar ang'o itiekowa to nonego wadongi wabed joma igeno yesu ja nazareth wacho niya joma neno ibiro lok muofu to joma muofni ibiro yaw wengegi mondo ginen apako ja nazareth bartimeo kolewo gi muofu e taon madundo mar jeriko adiera nosedongo e dalano koneno ma ji onene kowuotho to gicha nobiro piyo kuome ei dongo to winjo ni jal mawuoyo kuome ni kalo okoni muofu ni kawuono nyaka weya abiro neno nyithinda manyuolo kawuono abiro neno chiega makendo abiro neno jodalawa moko winji muofu mawuoye ok mar wang' muofu mogoyi e dongo motami neno gik makethore e dalani yesu nyalo yawo wang'i kawuono Onge gima tek mama. Onge gima tek wuora. Onge gima tek mama. Gimodong' yie kuom Yesu simba ma dhood Juda. En ema onyalo golo lolo momako wang'i. Onyalo wang'o yawo wang'i marono. Mine hond Nyasaye madongo. Jomoko osewacho ni Nyasaye ok nyal. Tabu osedhire mogik e kor ot. Osetemo go osiptal onge. Winji, mano to tich muofu. To onego wang'i yepi. Ting'e adiera ni Yesu Kristo ja Nazareth en e dwoko mar ngimawa. Kawuono kiyie kuome ibiro neno. Ibiro neno wasigu karingo e lela. Ibiro neno joma mako jogi pile mokete e twech. Ibiro neno jondagla gi jobilo maluoro dalani dier otieno pile. Ibiro neno ka digni mar somo mar nyithindi wuok kanye. Apako Yesu ja Nazareth. Ibiro neno gik madongo ma warruok kelo e dalani. Ibiro neno gik madongo ma nyakwar Jesse ywayo ka kelo. Jal maneno nyalo ringo ka thuol biro. Jal maneno nyalo ringo ka nyang' golo wiye e pi. Jal maneno nyalo ng'eyo ni mudho osedonjo ringo dhi e dalane. Awinjo kaka wuono ni mami biro neno, dichwo ibiro neno. Jal ma mayi dichwo maringo gono momi dong' kendi to ne in gi chuori. We ywak. Sa osegik Jehova dhi wuodhe e ot ma entie no moduogi e odi. Kiseneno winjo kijana ok adagi mama mineno weki ma jahigni piero aboro no otami neno nikech wang'i muofu tawuoyo kodi mondo wang'i oyawre ine adiera ni mano ok mbasni tikaw Yesu ja Nazareth olok ngimani yud nyako matin mondo ikendi. Apako Yesu, apako kingi mar lweny, apako ja Nazareth. Osiepna onego ine, onego ine ni gimitimo no rach. Kata ijachode man gi barua mano ok rach, tim atima. To donge ineno joma gin oserane e bathi? Donge ineno nyiwegi mosenego? Donge ineno chwo wegi ma gin osenego? Donge onego inen tigo rivers iduog ir Yesu ikoni Yesu ja Nazareth abiro abiro lami kata ji odagi abiro tiyoni kata ji odagi ang'eyi ja Nazareth duong' gi pak kod loch gi teko odogni nyaka chieng' ng'ama oyie kuom Yesu en kende ma wang'e nyalo neno ng'ama oyie kuom Yesu en kende ma en gi teko ng'ama oyie kuom Yesu en kende ma jochiende ong'eye jal moyie kuom Yesu en kende ma en gi duoko mar ngimane ka ng'ato koyie kuom Yesu jalno mufu ma kata donjo e buro kia apako ja Nazareth kawuono ni mama kata owadwa adwa ni yie kuom Yesu tiwacho ni kawuono igolo kaniki e wang'a abiro neno gik madongo ma warruok kelo asewuotho e piny ok aneno ohara asewuotho e piny chwanyruok ema neno asewuotho e piny sigu ema neno asewuotho e piny joma ok dwara ema medore asewuotho e piny onge ohala maseyudo adong' gi lweta Samoro piny miwuotheno iseaye gi tuo, piny misewuotheno iseaye gi kuong', piny misewuotheno onge ng'wono. To kawuono awacho ni nitie wach maber kuom Yesu ja Nazareth. Kiyie kuome ni iwuoth Yesu, war chunya an jaricho. Sano sano ema wang' yepe joma nowar pok odwoko ripot, pok oywag ang'e. Gik ma gitime neno gin gik madongo ma Nyasaye timo. O, gimotamo pesa, Yesu nyalo. Gimotamo rieko mar somo, Yesu nyalo. Gimotamo anyuola, Yesu nyalo. Gimotamo jolemba, Yesu nyalo. En kende e duoko mar ngimani. Apako ja Nazareth, apako Yesu thuon, apako kingi mar Nazareth. En kende moromo nyalo. Onge gima osetame. Oseteme. Oseteme gi gik madongo. Otamore onge dwoko. Winjo. Yesu ema nigi dwoko. Ajabu nigi dwoko. Wang'i onego nen. Ineno kochaki matin ka gima ifuolo. Odhi kodi, kori chako thung'. Omako ng'uti odhi. Wang'i onego epi ni jachien osemaki mahwanda. Odhi kodi. Ochalo nyang' momako dhano sunge e lela. Dwaro jal manyalo reso jalno. Tasefwenyo kawuono ni kaka ineno chakino, jal manyalo resi en Yesu. Kanyo koro kalo dalawa maduong', kanyo koro kalo nera nigi pesa. Ae mago, donj kuom Yesu sani, ine gima wuoye. Onyalo yawo wang'i, Yesu nyalo yawo wang'i miyud ka tek. Apako misinga mar lweny Gima ang'eyo ni Yesu thuon noloyo lweny e Kalvari higni 2020 mokalo. Kata jachien ne sungore, to Yesu noloyo lweny e Kalvari malo. Onge ng'ama ne nyalo chung' kode e lweny. Jachien noloyo e lela ma jachien oywak okoni yaye mae ng'ama nigi teko ok anyal piem go ngang' tuogo to ni Yesu ja Nazareth. Gima wacho jothurwa Ang'eyo kama intieno ni chandruok nitie. Isebedo kikia gima timore ni. Adiera king'iyo dala, dala ochimo kumoro nono, to ibe ichimo kumoro nono. Jomodong' wacho ni jowadwa, dala mineno ni ne dala ma ji oluoro. Magi e joma okwongo rwako sati gweng'wa ka. Eh, ji ong'eyo malong'o ni dalau kanyo e kama nyamburko mokwongo mitoka okwongo donje ma ji oneno. Joma nokwongo somo ni somo ma e dalau ka. Be dalau ka ema kama jogweng' ne kwaye gik moko. Obed cham kata sumo dalau ka. To gino otamre nenoni ni tinde udong' nono. Mati un ema ukwecho. Ang'o mosekethore? Nitie gima jachien osekwalo e dalau kanyo. Onego unen. Onge ng'ama nyalo ma jachien gima okawo. Mak mana Yesu kende. Onego udonj kuom Yesu thuon. Ikoni Yesu ja Nazareth. Kawuono wang' oneno adiera. Wang' oneno. Nyasaye miya teko gi muya. Ma jachien gima osemawo madhigo. Adwoko gi dalawa e dalawa. Wang' oneno kawuono. Ok abi donjo e bugo. Ok abi lal kendo. Abiro chimo Yesu tir ja Nazareth. Ang'eyo Yesu mawuoyo kuome. Owacho ni joma neno nolok muofni, tiende ni joricho. Ka ok olokore to onge gima gibiro neno. Ka ok oduogo ir Yesu, onge gima obiro neno. Kata oneno sani, ong'eyo joma oimo, ong'eyo joma othiro, oneno joma endelea to othiro. Kata oneno, oh, Ruoth osewacho ibiro lokgi muofu, to joma muofni ibiro neno. Aseneno ka kinde nosegik, joricho motamre lokre, Nyasaye thiro kendo tieko. To joma oneno kare moyie olokore, Jehova ting'o malo. Mier manocha mane onge gimoro, mane ji wuotho to siyo, joma ne chieme otago, joma ne onge gima nyalo rwako, mier ma kata dhiang' ne onge, mier ma ne kata nyako ok nyal dhi e tedo. Jogweng' ne semo ni tapenji nyar wegi, be ing'eyo gima timre dalano? Dalano kata chiemo molwenda cham onge, to idhi dak nadi? Mier ma niseme jigo, Nyasaye owanigi malo nyadichiel, oting'ogi malo. Gin e mier matinde daktache ae, gin e mier matinde engineers ae, to mier mane oting' malo e kinde cha mane niga chai kod buono, mane yanyo jodhier, mane thiro mondo liete gi nyithind kiye, ekegi miergo olal te ma dhorangeye olor, odong' gunda tinde mon ng'wede dek. To dala moluoro Nyasaye manomako Yesu kokumba, manomako nyakwar Daudi katong' madinda kata baja, manotwe warruok ka misip, to yie to keto ka gi akor, dala nochung' nyaka sani. Onge gima nyalo yiengo dalano. Momiyo apako Yesu ja Nazareth. Adwaro ng'at moyie ni Yesu nyalo miyo nen. Bartimeo wacho niya, kecha nyakwa Daudi, muofu oseola, kawuono adwa nanen, adwa nane nyithinda, asegalora jolweny, adwa nane wuonena, adwa nane jodalawa. Iwinjo osiepna, somo to ni somo, donge ineno ka pesa miyudo e tich rume ba. Oh, chiegi mikendo gi nyithindo nindo kech pile. Mama u gi baba u mane otieko dhok e kul kipuonji e sekondari gi university odong' pod doyo ni ji e kor gweng' to ito dhogi riek e ba. Winji, donge inyalo neno miwach ni joodwa ang'o mosetima, ang'o moseira, ang'o mosetima jolweny, ang'o mosetima dong' kenda. Wang'i nyalo epo kijana mane wuon-gi opogo mwandu modhi e piny machielo, sama ne oparo moduogo e pache ma wang'e ohepo, mowacho ni nochako wuoth, owacho nadok ka wuora, kata odhi keta jatije, ayie dhi moloyo chiemo ganguro. Jaricho motamre lokre oduog ir Yesu, Muma pime ganguro, to Yesu nitie gi pi manyalo luokigo kawuono. Iayo todo, iwuok oko, ibe ibedi wuod jomoko midewo kata nyar jomoko. Apenji, ere gima ineno ka tek kuom Yesu ja Nazareth? Wang'i onego nen kawuono ni kata isebedo muofu higni 30, jabu biro golo kaniki e wang'i kawuono. Apako thuon gima wuoye mama, gima wuoyo wadwa. Warruok ok en mar din cha, warruok ok en mar dinni, warruok ok en mar din machielo. Yesu emokele to owacho ni jal moyie kuome, jalno ireso, mofulo gi dhoge e lela ni Yesu Kristo e Ruoth, iwene richone. Okinyi sani kane ng'at ma jochiende sando, awinjo ka rumbi gi loch mar Nyasaye ochuna mondo awachni wachni kawuono gokinyi kayudie jal ma nindo tamo mowuok e bedroom modok e sitting room. Gima time kata en okia, wang'e pok oepo mondo ne. Awinjo ka Yesu ja Nazareth nigi ratiro mar resi kawuono. Mama, kaka nochako Januar nyaka sani, isebet mana gi jotuo. Kamae ae wuod to ma, kamae ae wuod to ma, onge ber miseneno. Pesa ni mane onego igedgo olalie tuo te. Winji, kawuono ayawo wang'i gi pachi, donja donja e Yesu. Ochier oloyo tho, nyakwar Daudi ka Jesse, osiep Lazaro ja Bethania. Teko mar jomoyie, geno mar joma geno onge, en e nyalo bad Nyasaye kor achich. Ang'eye nyakwar Obedno, jal ma yamo luoro apaka mag nam madongo. Ka Yesu orie bade to chung' tir, obed yamo mag yura kula, obed ngeri maringo e bwo yamo piny, motamo nyaka jorieko fwenyo. Yesu nyalo chunge kawuono, obed yamo mar kus mochimo dalani tir, moketo ni higa ka higa nyaka iik dhano. Awinjo ka Yesu ni ka. Kawuono kiyie mama, obiro mako yamo ne lwete. Kata in kanyo to pachi pok oyawre ming'eyo ma wang'i oepo ni gima timore e dalani samoro en chulo gowi ma in ok diholo. Kwereni machon gi deyeni ema noholo remo mitedeno ema noholo gowi to in ema koro ichule gi nyithindi. Kawuono ayawo wang'i onego idog chien ting'i adiera ni to dalau kama nonyuolie to chal nade. Wang'i onego epi tine gima timino. Awinjo thuon ja Nazareth en ema osewale e polo gi piny nyaka e bwo nam nonyalo. Ere gima tek mosetamou? Daudi ka Jesse wang'e noepo kofwenyo ni Nyasach Israel jasigu ok nyal thianone. Noloso chir to chir okelo yie to yie otimo hono. Kata sani e kamibete minenano adwa ni los chir nyadichiel tiwach niya jochiende 80 kata 10,000 kawuono adwa kete lowo koyokre kaka Samson ma wuod Manoa notieko wasike te koyokre. Kawuono awinjo ka chir osemoko, oselor ka lihudu entie, ochalo ong'weng'o. Awinje jalno nyakwar Jesse no osechung' ratiro kawuono gi joma muofni mosecha kawuono gidwa neno kata jachien odagi kata oyie sama Yesu wari kata sama ogonyi ok okwa rusa be ok okonyi nikech condition ma jachien oketo. Jachien onge lwete kata share e warruogi. In chwech mar Nyasaye. Jachien en ng'ama obawore e chwech Nyasaye, oonge gi gimoro e lwete. Awinjo ka ng'wono mar Nyasaye nyalo resi mama. Awinjo ka ng'wono mar Nyasaye nyalo resi dichwo ma wang'i chak nen kendo. Bartimeo wacho ni Ruoth yaw wang'a mondo achak anen. Tiende ni noneno chon to muofu obiro bang'e. Kawuono adwa ni ichak inen kendo. Ichak inen. Kawuono ibiro neno. Jachien odagi oyie ibiro neno. Kansa awuoyo kodi gi alsa gi TB gi arthritis gi diabetes gi sickle cell tuo obwongo obed neko gi ura awuoyo kodi sani e nying Yesu ja Nazareth ionge teko ae piyo kuom jalno kawuono dong' koneno oneno e nying Yesu ja Nazareth. Adwa ni kama intieno mama, kata owadwa kata wuora, chim lweti teri e TV no. Awinjo kong'weng'o mar hono oseuma e studio. Dwa nalam ni Nyasaye. E alamo e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Apako nyalo nigi duong' mari. Ondikie Muma ni joma muofni ibiro yawo wengegi kendo gibiro neno. Nyasaye mama noseneno ni kawuono nyalo neno mondo ne gik machwade kata mahinye. Kijana noseneno kare, nyako noseneno kare, jaduong' noseneno kare. Nyasaye timne hono maduong' kigolo kanike wang'e. Nyasaye timne dichuogno warruok, timne nyakono warruok, timne wuoyino warruok kawuono, nikech kuom warruok eko biro wang'o biro neno. Nyasaye we mondo onen. Apaki ja Nazareth. E sama lemo kamano, parna Collins ma wuod Odero ma wuod Ugenya, parna Dominic be ma wuod Ugenya, parna mama Nyasembo ma Nyawera kani Nairobi, parna Eunice ma Nyalego, Nyasaye maduong', parna Masi Maroche kama entie, Jehova mar polo, parna nyaka Collins ma wuod Obul kama entie piny Kibera, parna jotich Nyasaye madongo, David ma wuod Omuga, parna Odindo Joseph ma wuod Seme, apaki misinga mar lweny. Parna jodongo mochung' gi wachni nyaka kawuono. Aselami Nyasaye mar yuoro. Timie hono Nyasaye manitie. E nying Yesu Kristo Ruodhwa. Apako Nyasaye no. Samoro inyalo dwaro mondo igona simo alamni e weche matek momaki midware ni mondo ruoth otimni hono. Mae namba mibiro goche 07 400 87 57 5 07 400 87 57 5 kidwa biro kama iyuda iyuda kama iluongo ni Olympic Kibira e kama kanisa nitie miluongo ni the finished work at Calvary ka in town idhi mitoka namba aboro railways to lori Olympic tigochona ka in kamoro amora chop ambassador idh mtoka 32 ichop Olympic mondo igochna nyinga gin Bishop Samuel Maroche ma wuod Ogola ja-Asembo Kanyakala iloro ajigo tichopo korwa Rambugu. Nyasaye madigwedhi. Shalom, shalom, shalom. Kang'iyo ngimana taneno Yesu. Kang'iyo ngimana itime maber.